Kamano ahinya. Dr. Mark Matuka, bende inyalo penjo penjo gi ka in gi chiemo e dhogi kichiemo po nono? Hapana, nyaka wapenji. Iwinjo Robert, gimoro chande ka. An anyisi maber ni kanyo Raila osedonjo ei sirikal. Ing'e ni ng'iye ndalo Moi. Ndalo Moi kane Moi nigi tabu, ineno kane Raila odonjo ei sirikal mo motuliza. Kata mana Kibaki bende Raila emomiyo kom. Uhuru Raila ema nyaka ne bed kode machiegni mondo stabilize sirikande mondo odhi mbele. Mar Ruto bende mana kamano. An bende kata kawuono kada bedo president, an be namanyo mana Raila mondo mi atim ang'o? Stabilize. To bede sirikal ok en ni nyaka ibedie e deputy president kata ibedie ang'o. E thuolo masani, e sirikal ma koro wantiere ni, an apani e sirikal mwantiere ni ema wantiere motegno kabisa. Penjo miwinjo ma Robert dwa penjogo, en openjo apenja kaka jasiasa nikech ing'e ni bende nyaka omany gima owuoyo godo ne owacho ne jopiny. To sani en ema owinjo bed ni apenje penjo ni to kaka koro ODM nitiere ei sirikal ni, ang'o ma ODM timo ne jopiny? Nikech ing'e gik miwinjo ODM wacho gi. Giwacho mar mondo mi ogar ji ni wan mano ok en sirikandwa. To ok en sirikandwa nade to ODM emoting'o pesa. ODM emoting'o pesa ma mar President Ruto. Emoting'o kabeti kata emoting'o agulu. To ang' ne giwach ni pod gipenjo penjo mage to ODM emoting'o omeme mamenyo kamoro amora teko ma economy dongo godo. En pod gidwa timo ang'o? Pod gidwa penjo. To ODM emomako kuonde iluongo ni weche mag aswekra ma mine ma swekre gi cooperatives kanye ma ODM omako. To kendo wan ing'eyo ni wan gi nam. Obed Lake Victoria kata nam ma Mombasa. Ma mano nitiere under blue economy. Ma mano bende ODM omako. An ok ang'eyo ni sirikal ma pod wapenjo ni ichamo gi bathe, an akia ni en sirikal mane. To king'iyo oganda Luo, ne ni arita kwe mar piny oketie e lwet Dr. Raymond Omolo ma wuod Karachuonyo, ma wuod Luo. Wan pod wasika asika ni wan oko mar sirikal, wachamo mana sirikal gi bathe, wan wadonje karam. Magi gin delaying tactics kata excuses ma watiyo godo mondo mi kik wati ne jopiny. Nikech sani ginene e pinjewa, e loch pinjewa ma mwalo te. Dong gin mana jo nyithiwa ma joluo ema nitiere, kichako gi Siaya, ang'o ma mono gi timo development?